Piny owacho koro jiwo riwruok mochung'ne chenro mag chiemo e piny ngima midendo ni World Food Program mondo ket maino e nyiewo mwandu mag jopur ma pacho kaendi kaka yo achiel mar jiwo yuto mekgi. Magi ne oyangi Mombasa e romo mane okelo kanyakla jotend piny owacho kaachiel kod mago mowuok e riwruok pinje matwak e wi chenro mag bero pur kod rakruok gi midhiero mag rochruok mar kor lwasi. Joja oko ne ni Mombasa. Jotend migepe e pachoka Musalia Mudavadi ne ochopo Mombasa e romo mane okelo kanyakla jotend piny owacho kaachiel kod riwruok mochung'ne tayo chenro mag chiemo e piny ngima World Food Program. E romo no ma bende noyuorie kod jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu, twak ne en mano mar jiwo weche mag chiemo e pachoka to chutho kaluwore gi wach lokruok mar kor lwasi masani obago thoth jopur kaachiel kod jopith mag jamni. How do we support our local farmer? Government cannot buy the entire food from the farmer. Other people have to step in. So when WFP comes and spends $69 million payable to those farmers, that is money being injected in our economy. They have now to assist us in much more meaningful ways, because like education, how can it be that smallholder farms in those areas that we are giving food and cash transfer, that we can even be able to buy food from them, that they can be able to do a little bit of agricultural activities, farming, such that we are able to empower them. Kopogore gi wach chiwo chiemb kony, piny owacho koni riwruogno bende onego wuog oko motegno mar nyiewo mwandu mag jopur kod jopith ni mar chiro bende samoro bedo midhiero bang' keyo. Magi ne owacho kokoni wang'ne gin kod geno ni jopur dhi keyo mabup, gino madhi duoko chien nengo chiemo masani pod ong'awre ne oganda mathoth to chutho mago mayuto gene piny. 47 million of our Kenyan brothers and sisters were affected by the very severe famine that we had. So, Your Excellency, we said, changing lives will save lives. But how do you change lives? That again, with a bumper harvest, and I've always been taking WFP to task on that, step up your purchases locally. The offtake from the agro farmer, and where necessary, the offtake from the livestock farmer must be stepped up. And that is how collectively we will start spinning the wheels of recovery. Jopur kaachiel kod jopith mag jamni ne komachielo jiw mondo mi owe keto mana maino mekgi pur mar koth to chutho e kinde ni malokruok mag kor lwasi medo rocho chenro mag koth. Dwaro ni wang'i kwa makini kaka watimo weche mag pur, nikech ok inyal chano wach farming gi koth kende. Nyaka wang'i yore mogo, water harvesting, kaka watiyo gi pi, plus kata plants ma wapidho ma wawacho ni ng'enyne ji onego bed ni temo adopt indigenous plants manyalo survive kada ka oro nitie. To kaka yo achiel mar jiwo jopiny mako matek weche mag pur e yor lony manyasani, riwruogno koni kony ma gichiwo mar chiemo en mano mageto dweche ma ok okalo 6. To gima watemo timo ni sama watimo wach mar emergency watemo konyo ng'ato, to nitie program ma waluongo ni recovery phase makoro wachako ng'isi ni area midake ni ere gima inyalo timo mondo jiwi mondo yud chiemo kin. Post recovery wadonje wach mar resilience makoro wacho ni in koro in gi nyalo ma onge tiende mondo omi kony gi weche mag chiemo. E higa mokalo, riwruogno mar World Food Program ne otiyo gi omenda maromo shillings bilion 1.4 e chenro mopogore e pachoka mane ojolo jo Kenya milion 1.6. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.